Riwruok marango yiero e pachoka ELOG koro dwaro mondo tim nonro e lweny mayandi oneno e kinde yiero ma adundo kendo jogo manokelo tulo kaonegi ondamo mar chik. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, ELOG bende dwaro ni duol mar IEBC okaw okang' mar tiyo tije kaka chik oyango e kinde yiero kendo neno ni lweny mibadhi kod bwok michiwo ne jogo magoyo ombulu ok obedo e yiero moro amora. ELOG e lipodgi mayango chal mar chenro mag yiero e gwenge 22 manotimie yiero madundo pachoka wacho ni kata obedo ni duoko mar yiero noyudore e kinde mowinjore, tungni kod rem makagi kacha to nokwako yiero no madundo. Lipod ELOG lero ni ne nitiere lweny, bwogo jopiny kod gajruok mar duond buche loko dwaro mar yiero manotim pachoka kendo chiwo ranyisi mar kar chung' od bura ma Kasipul kod Malava. Gilero bende ni mibadhi kokalo e nyiewo jogo ombulu, donjruok mar josiasa e chenro mag yiero ka gitiyo arietha kod mwandu jopiny, kaachiel kod weche mag miriaso e wi yiero mag yango ne fware mbui e kinde yiero nokelo lokruoge mamiyo yiero manotim obedo kod kidai. Reports indicated clashes between rival supporters in Kasipul, in Malava, in Mbeere North, in Nairobi and in Machakos. All this during the campaign period, which was fueled by allegations of monetary inducements from different political camps. There was a concerning presence and active involvement of high-ranking government officials. ELOG wacho ni ne nitiere donjruok kod chenro mag goyo mbulu moting'o kawo tipo mag oboke mag goyo mbulu kata obedo ni tiyo kod simb ong'we yamo e kar goyo mbulu en ataro mar chik. Gichiwo luoro margi e medruok mar joma ne konyo ji goyo mbulu kod bedo mar joma chik ok opuodho moting'o nyaka josiasa kod joma wachore ni gino bila e kuonde luto mbulu, ahinya to e kuonde chung' od buche ma Kasipul, Malava kod Mbeere. Voters were seen photographing marked ballot papers, undermining the secrecy of the vote. Unauthorized persons were allowed to access the polling stations without the required accreditation badges. For example, in Malava, examples are Malava, Kasipul and Mbeere North, where this was noted. ELOG dwaro ni obila onon timbe njore duto mano oneno e kuonde goyo mbulu kochakore e kinde campaign, kinde goyo mbulu nyaka sa chiwo duoko kendo jogo ma oyudi kod ketho mar lweny kod bwogo jopiny kaunegi ondamo mager mar chik. Investigate reported incidences of intimidation and violence and ensure accountability. Action to prosecute those found guilty should be expeditiously undertaken to mitigate against future repeat offenses. Gikwayo duol matayo yiero e pachoka IEBC mondo wit oko nyalo mar kwayo mar duond buche kod jochung' mabuno chike mag yiero kendo gikaw ting' mar yiero kaka margi kaka katiba olero kendo kwayo jopiny mondo kinde duto chiw lipot e timbe manyiso nok mar arita kod chiwo asoya ne jogo ombulu. The Commission, working with other relevant agencies, should in future disqualify both political parties and contestants who are guilty of electoral malpractices. These include perpetration of violence, use of public resources to give unfair advantage, and voter bribery. Dwaro mar ELOG en mar duol mar IEBC, duond buche, tenda rita kwe kod jopiny onywak lwedo kanyakla kendo ne ni chike duto mag campaign kod ogoyo mbulu orit makare. Elections are local activities, and when non-residents participate, this is deemed as interference and succeeds in creating an intimidating environment for the voters. Citizens have a responsibility to ensure that the local elections are conducted in a peaceful environment. They need to inform the requisite authorities if there are threats to the same. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.